Nyakora Mugiajuang weche motudore koda kedo gi tuoche, kedo gi dhier, kaachiel kod kedo gi fuo. Mago e mise motegno mabende jogo mane okedo ne piny Kenya mar mondo mi piny Kenya oyud loch kowuok e lwet jowagunda. Magi gik moko adek mabende jotelo ahinya jatend piny mokwongo ma piny Kenya ne dwa kedo godo e kinde ma piny Kenya noyudo loch kowuok e lwet jowagunda. Higni 60 koro mano kochakore higa mar 1963 tok piny Kenya yudo loch mare kowuok e lwet jowagunda. Bende piny Kenya osekedo makare kod tuoche, dhier kaachiel kod fuo. Kalore ni magi weche mabende nowach ni koked godo makare e pacho kae to jo Kenya biro bedo kadhi mbele kod ngimagi e yo makare. Magi duto timore ka bende wadwa koro menyo kata wadwa goyo darubina higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch kata nyaka ne piny Kenya yud independence margi. Wasebedo kwa dhach e yo machalo nade. Okenge mage maponono oseket piny mar mondo mi oneni jo Kenya owuok e dhier, jo Kenya opogore kod tuoche, to bende jo Kenya okobedo kata oweyo weche go miluongo kanyo ne fuo kata ignorance. Kalore ni nyaka sani kaluore kod TWAK mabende jatend piny Kenya William Ruto nogolo odiochieng' manyoro e nyasi mar 60 mar jamhuri ma pacho kae. Wacho ni nyaka sani koro piny Kenya ochomo kama kare, ko wacho ni nyaka sani uchumi ma pacho kae bet berbere kipimo kod kama ne ntiere higa mokalo. Kata kamano jopiny to wacho ni pok gineno lokruok moramora kotudore kod uchumi ma pacho kae. Nyakora Mugiajuang wadwa goyo darubin mar mondo mi wang'ane ni higni 60 sani koro Kenya ni kanye. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo mabende wabiro bedo kwa twak godo mar mondo mi wang'ane ni bende wachomo kuma kare. Ponono fungruok biro bedo wasetieko dhier, wasetieko fuo, wasetieko tuoche, kose ang'o matimore. Wendo mokwongo Nyakora Mugiajuang antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, mano Erick Odera. Erick Odera en jalony e weche mag uchumi. Machiegni ahinya Erick e studio maro kinyi makawuono ichiew nade? Achiew maber, Joyce. Amoso Nyakora Mugiajuang ni oyawre uru kamoro amora ma untiere. Kendo machiegni ure twak. Machiegni ahinya. Nyakora Mugiajuang wendo mar ariyo abro bedo katudora kode achiel kachiel ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu, mano Millicent Otieno. Millicent Otieno en jalony e weche mag telo. Oyawre Millicent ka entiere kaunti ma Kisumu, ichiew nade ka entiere Kisumu kono Millicent? Oyawre ahinya, achiew maber, jowinjo wa amoso udu to ni okwe uru. Twak maro kinyi makawuono Millicent. Nyakora Mugiajuang in bende kamora mora mineno kinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro mora mora kotudore kod higni 60 nyaka piny Kenya ne yud loch kowuok e lwet jowagunda. Bende wasekedo kod tuoche, wasekedo kod fuo kaachiel kod dhier kaka ne iyango kod jogo mabende ne okedo ne piny Kenya mar mondo mi oyuda loch. Ichwalonwa paro mora mora kokale namba mar ote machuok 23 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Adwa chako di Millicent ka entiere kaunti ma Kisumu okinyi makawuono. Odiochieng' manyoro piny Kenya ne ohingo kata nodhialo higni 60 nyaka ne wayud loch kowuok e lwet jowagunda. Adwa mar mondo mi nyisa ni nyasi makamano in kor kakori ni nene e yo machalo nade. Kalore ni nyasi maduong' notelne kod jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Nairobi kae. Te kor gwenge mopogore opogore, counties mopogore opogore, bende governors notelo ne nyasi makamano. Kor kakori ni nene nade Millicent? Timo erokamano ahinya Joyce kuom penjo mipenjo no. An kora e dalawa ma Kisumu ka nyo waneno ka nyasi otimore to noko chal nyasi. En higni 60 nyaka ne wayud loch marwa to kata ne bed ni ji nigi rapar. Ne en rapar to nok en nyasi. Inyalo bedo gi rapar maonge nyasi moro ma ji mor godo nikech ang'o? Naneno ka ji nigi kuyo gi pek. Koro kata bed ni wan gi rapar ni en higni 60 taparo ni uchumi matek ma sani oketo ji kamarach ahinya ni nyomiyo ji onge gi mor moro mane ji ne nigi siso kendo ji ne rango ga ne girito tarik 12 dwe mar 12 to nyoro nyoka neno mor ahinya kata bed ni ji ne odhi mondo ji obed gi rapar no ka giparo higni 60 nyaka wayud loch to ne chal ka gima lojno ne ok wayude adiera nikech
muzigo mar uchumi odeyo ji kabisa, ji kech kayo, ji nigi tuoche, gik mane onego bed ni goruok ne bang' higni 60 pod wayudo ni ji pod nigi tuoche to ok ginyal yudo thieth. Ji nigi kech to onge chiemo. Koth biro nyoketho nyaka cham, koro miyo ji mang'eny nyok odhi kata mana e nyasi nikech ng'ato ka ng'ato manyo kaka onyalo yudo chiemo. Mano e wach manya neno e dala ma Kisumu. Kata diera ok en Kisumbwa ka kende, en dhier momako piny ni ji onego bed gi ilo gi mor to wan gi kuyo gi muodo lak kendo ji nigi chandruok ma ahinya kata bed ni waparo higni 60. Joyce. Erokamano ahinya Millicent ka intiere kaunti ma Kisumu. Idwa ringo ng'wech ahinya kata kamano pod wantiere TWAK okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Erick Odera ma en jalony e weche mag uchumi. Erick, in korka kori nyasi mar 60 mano mar Jamhuri ma bende no yango odiochieng' manyoro kata no hingo odiochieng' manyoro. In korka kori nene yo machalo nade kata kotudore kod TWAK mano gol kod jatend piny Kenya William Ruto? TWAK manyo gol nyo nyiso kama Kenya nitiere kaluwore gi weche mag uchumi. Kenya osechopo kanye kaluwore gi weche mag kedo gi uchumi. Serikal nyo chiwo weche mag gimiluongo ni kungo, miluongo ni savings. Serikal ochiwo gimiluongo ni the inflation status mar the country, tiende ni lokruok mar nengo mar gik moko. Serikal nyo chiwo kama gope nitie. Serikal onyisowa bende ni to weche mag yudo tich machalo kaka gimiluongo ni employment ni kanye. Kuro an kaka nya nene nitiere gik mosetimore mabeyo, nitiere en wuoth. Kuro kamwachope no ema wantiere okorach ahinya to be ok ober ahinya. To wantiere gi gimiluongo ni medruok matin. Ibiro bedo kinyiso ni ponono gin mabeyo mage kata maricho mage. Manyaka sani ponono ineno ni Kenya osegoye thuolo mar higni 60 koro. Kalore ni sani koro wagoyo darubin higni 60 nyaka ne wayud loch kowuok e lwet jowagunda. Nyaka Ramogi Joanga benda dwaro ni wawinjane sigana mabende no losnwa odiochieng' manyoro ko jafombo marwa mano Lydia Okeyo. Ka bende ne otwak otudore koda kaka jatend piny Kenya William Ruto no loso kotudore kod kama uchumi mar piny Kenya nitiere nyaka sani. Wawinjane monde. Sa adeko kinyi, jatend piny Kenya William Ruto nomole kar bagoro ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi e nyasi mar Jamhuri mayango higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch koya e lwet jowagunda. Nyasi ni bire kinde ma Uganda jo Kenya ywago pek mar ngima. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny Kenya osegonda me weche mag demokrasia, kata kamano ogoyo bade piny ni ochumi mapacho kata pod yulo. To kata kamano gitemo duto maginyalo mar bero ngima Uganda jo Kenya. Inflation is now 6.8% down from a high of 9.2 a year ago. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world, according to the World Bank. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. Kinde ma Uganda jo Kenya ywago medruok mar osuru mijuogi pachoka. Jatend piny owacho ni makende e yo ma Uganda jo Kenya nyalo chiwore go mar sero piny owacho bero chuny maturka ka bende osingo kedo gi mibadhi kaka yor neno ni omenda go otigodo e yo makare. Though painful, the sacrifices we have made, which would not only make our freedom fighters proud, are also absolutely necessary at a time as this. We have witnessed a significant rise in total revenues collected. Besides enhancing revenue collection, digitization has eliminated revenue leakage through corruption and theft. And for this reason, I direct that all agencies observe the December 31st deadline to finalize the migration to e-citizen platform. Jatend piny Opolo Nyamrero wa osebedo kachiwo thieth e kor gwenge kopo piny owacho mag counties ma osechulo bath omenda mane gikete winjruok gi piny owacho ka koro singo ni piny owacho mamalo biro chulo Nyamrero go e giko dwe mar 12. I commend counties who have already paid
community health promoters their stipends and commit that the national government will pay our portion beginning the end of this month. Ruto jiwo rawere mondo mi oti kod lony manyasani mag mbui e loso mwandu ka bende opuojo Kenya matie pinje maoko kuom bedo siro motegno moteno uchumi ma Turkey kosingo medo tero ganda jo Kenya mondo mi oti e pinje maoko. I mean, just yesterday, Meta committed to helping creators in Kenya earn money for crafting original content. Following a pilot program with eligible creators, Meta will be expanding monetization opportunities and allowing more creators to earn a living doing what they love. Millions of Kenyans already working abroad have been great ambassadors for our country and have made huge contributions through their remittances to the development of Kenya. Geno mano ganda jo Kenya ndire godo maduoko nengo ngima piny ogore luwana ka jatend piny Kenya William Ruto omedo sundo ganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok e kinde motemo duto manyalo mar duoko piny nengo mar ngima. Kata kamano singo mabeno miyo ganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono nyasi mar jamhuri mar 60 jo Kenya ndire kod geno ni obiro chopo singo go kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Mago gik mabene notimore odiochieng' manyore nyasi mar 60 mar jamhuri mano bagi lap ma Uhuru Gardens mano bore Nairobi kae. Erick winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto wacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni uchumi ma pacho kae bet berbere matende ni katiyo kod dhongera ni economy is stable. In kaka jalonye weche mag uchumi nene yo machalo nade. Kalore ni wacho ni nyaka sani inflation ochope ata malo 6.8 mano kuwuok e 9.2 mano higa mokalo. Yeah, kiwinjo gima jatend piny ne wacho kana chako ka wacho ni nochiwo the state economy. Owacho pimon tindo e economy. Mochako go mi wacho maber en inflation. Inflation tiende ni lokruok mar nengo gik moko. Kaka ning'iewo sukari dwe mar ariyo gi kaka ing'iewe sani. Nengo ming'iewe go cha gi nengo ma sani lokruok no miluongo ni inflation. Jatend piny Kenya owacho ni tiende ni nengo piny nengo gik moko sani the average is 6.8. Gima dwa wacho en ni the inflation to bedo driven gi prices mag gik moko to ing'eni price is a factor of availability to gi demand mar gimoro. Koro kaka nengo gik moko medo lokore mang'eny ne ji joma moko ok nyal afford. Koro yudo ka jomoko yudo pek e nengo gigo. Mane miluongo ni lokruok mar gimoro nikech samoro kidhi ng'iewo sukari kawuono iyudo ka nengo ne makiny ng'iewe go opogore. Kaka ing'iewe sani opogore kaka ni ng'iewe dweche ariyo mokadho. Mano lokruok mang'eny no ema kelo kibaji ne ji mang'eny. Emomiyo ji wacho ni nengo dak bede achiel. Miluongo ni stability. Abiro nyiso gima gino kaka odhi bedo kaka higa manyien kadhi mbele. Mar ariyo kuom gima wacho en gima iluongo ni GDP. GDP tiende ni mwandu miluongo ni goods to gi services mobedo created in an economy within a given period. Normally ipime ka bang' dweche 12 higa achiel. Koro kiwinjo kako owacho ni nengo no olokore gik molosgo omedore gi atamalo 5.4%. Koro mano wabiro ng'iyo to temo kwano bende services momedrego. Iwinjo mostly services sani momedrego in a digital platform. Idoka en mbui kanyo nitiere a lot of services mar created every day momedore. Mamoko biro gi opportunities mag tich. Gimara adek mowacho en gibiluongo ni public debt. Public debt inde ni gope mar jopiny. Gope mar jopiny mokaw ne jopiny gi sirikal. Nikech sirikal ema make decisions on behalf mar jopiny. Gope go osebedo katuro Kenya kuom higni mang'eny. Gowi maduong' ma Kenya nokaw maduong' ahinya ni en notimgo SGR. Nengo no gowi no oseturo Kenya nyaka sani. Nikech seche te yudo ka budget mogo ok rom gi gik modwa timo. Koro ichuno ni wanyakwadhwa hol kendo. To sama ole no gowi no ing'eni chule to kichule tichule gi gimiluongo ni interest. Koro obedo mapek. Gowi go osemedore
to nyaka higa mokadho. Koro sani gima sirikal ne temo timo, gima sirikal duto temo timo en temo chulogi. Emomiyo otemo report, otemo wacho niya, kuom gowigo osechulo moko nyaka koro kama wachope niya. Gima ang'wen mowacho en gima iluongo ni expenditure. Expenditure ka wan gi expenditure ariyo. Nitiere mitimo gi sirikal miluongo ni public expenditure. To nitiere mitimo in iwuon kaka dhano miluongo ni household expenditure. Tiende ni iwuok idhi ng'iepo. To ng'iepo sami ng'iepo ing'eni ng'iepo gi pesa ma in go. Pesa ma in go no ema miyi gima iluongo ni purchasing power. Ka in kode mang'eny tinyalo ng'iewo gik mang'eny. Ka in kode matin tinyalo ng'iewo, chuni nyaka ng'iew gik matin ma samoro ok nyal romi. Kamano bende ne sirikal. Ka gin gi pesa to ginyalo purchase mang'eny. To sama government otimo miluongo ni public expenditure, mane kama tije mag sirikal wuoke. Nikech sirikal, expenditure mar sirikal en ni gibiro gi gero ndara. Ka nyalo chiwo gi thurwa, kupo ni ogero ndara, ndachwa to noselosi, wan gi lama. Kupo ni olos ndachwa mowuok Mbita, ka dhi Homa Bay. Okay? To ji mang'eny ondik kanyo, nikech nitiere dhano matiyo jolwedo, laborers, to nitiere professionals bende, to nitiere kata mine mauso ne ji nyuka, and all that. Sama sirikal spend no, sama tije sirikal wuoke. Sirikal kata kubiro gi project maduong' mar wawach kata ni loso pi. Sani nitiere pi miloso thurwa Kasgunga ma sirikal ne loso. Sama ilose no, to en pesa maduong' nikech tich ng'eny. Koro tijego idware ji. Jomoko tije gi lwetgi. Tijego ema iluongo ni public expenditure. Tijego ema chiwo tije ne jopiny. Koro Ruto temo wacho ni public expenditure no be omedore. Sama tije public expenditure no onge, tiende ni sama government ok spend mondo gitim project kamoro, to economic growth be onge. Nikech matiende ni in korka kodi nyaka sani nyalo wacho ni kaluwore kod okenge go mabende koro nowacho, ponono koro uchumi mapacho kae bet berbere, kata obedo ni japiny to pok owinjo berno. Yes. Abro nyiso jopinywa, jothurwa, gimomiyo nitiere lokruok in terms of economic growth, chakre nwayudo independence nyaka sani. Abro miyo gi examples magineno. Adwa ni mak mana parono gi kanyo wawinja ne Millicent bende ka intiere county ma Kisumu, kik wawe oko ahinya e twak marwa okinyi makawuono. Millicent in korka kori higni 60 koro nyaka gi sani, ka uluore kata kod wach mabende jatend piny Kenya William Ruto no wacho odiochieng' manyoro. Kwa chako kod weche go mag uchumi, wang'eni uchumi ma piny kaber to ponono ema nyalo konyo e kedo kod dhier ma ponono otimo newe pacho kae. Kalure kod pek mar ngima, jo Kenya moko sani odak matek ahinya, gidak e yor dhier ma ok ni kare. Bende neno ka adira uchumi ma pacho kae sani koro nitiere kama ber, kosi nene nango Millicent. Chutho to okwan kuma ne waai. Adiera kane jotendwa nogore mwayudo loch, ne nitie pogruok manobedi. To kata mana gik ma jatend piny no kwano nyoro kowacho gik mosetimre go, ok en gik ma wanyalo wacho ni sirikal ni kende emotimo. Gin gik mosebedo kitim incrementally. Gin gik ma sirikal ka sirikal kose biro nyaka koro watundo higni 60. To wan kaka dhano wanyalo winjo gimowachi kendo wawinjo gik magindiko. To andika mare no to gi weche miwacho go, samoro ka ng'ato king'iyo, an adwa wuoyo kaka japiny mani mwalo kae winjo. Gin giwacho na adiera lokruok to nitie, kendo jok moko jodongo nyalo goni sigand ndalo Kenyatta. Gibro nyisi ni ndalo Kenyatta kata ne nengo ni medo gi siling 2, siling 5. To kata bed ni inflation nitiere, ok en problem mar pinywa ni kende. Shida no ok en mar Kenya kende, wang'e ni piny ngima nigi chandruok no. To kwang'iyo koro warang loch mar jatelo masani, nikech ene makoro ene kom. To wanyalo go machiemo, to warango chien, to wapenjore ni to kotunde weche mag thieth. Ang'o mane sirikand Uhuru Kenyatta timo manomiyo thieth obedo mayot kata nobedo mapek? Tang'o ma koro sirikal masani timo koarango weche mane timo kata mana universal health care cha? Ang'o manotimo mopogore gi mitimo sani? Kwarango weche mag kedo gi fuwo, nikech ne wawacho ni sirikal mokalo no wacho ni ji te nyaka dhi sikul.
To koro kwa telo manyien ko biro to wayudo ka kendo sikul nitiere gik moko mano medore makoro mono ji bede sikul manyiso ni kedo mane wakedo gi fuo bang' higni 60 nitiere atua mabeyo mane wagoyo kwa dhi mbele. Koro sani dipo ni kata goche mano kawo momiyo koro wan gi nyau momiyo koro kedo gi fuo odok piny e sirikal makoro wantiere godo sani. Magi e weche mbaka ma ji goyo. To kata kwang'iyo weche mag chiemo, weche mag digital makoro iwacho kata mana jatendwa nyo temo TWAK e nyoro, gik ma obiro manyasani kata weche mag mbui, be en adiera ni gikonyowa mondo wadhi mbele koso nitiere kuonde moko ma koro sirikal oko kete e teko mondo konyruok manonego bede cha obede. An kaka nene gi kaka gombaka gi jopiny mwalo ka, ji wacho ni nitiere gik manotimore higni kata mana wakawa higni 5 mokalo kata higni 10 mokalo, kwa weyo manosetimre chakre higni 50 moko goeko nyaka sama wantiere sani. Jopiny neno ni nitiere gik moko ma sirikal ne nyalo nonego time mopogore mondo oduok pek mar jopiny gibede gi yot moro. Kalure gi usuru, jambaka wadwa no osewacho maber gik ma sirikal timo. Sirikal jatelo maduong' no wacho ni gitemo choko usuru kendo usuru odhi malo, to usuru madhi malo gi affect japiny nang'o? Japiny to winjo nang'o? Omiyo an kaka neno, adiera ok wan kama ne wantie. Wasetimo atua maber, lakini gik mwatimo sani dipo ka nono gigi mayo waber moko mane wan go, kar mondo ji obed gi mor to koro kihondko ema biro. Nikech ang'o? Nikech ji ok nyal, ka ng'ato ok nyal keto chiemo e mesa nikech pesa ne matin no ok nyal miyo nyiew gimodwa nyiew. To pesa ne ok tin nikech usuru tin e piny, pesa ne tin nikech usuru mwachologi nitiere kaka pesni moko mang'eny ok dhi kama onego bed ni gidhiye. Kata mana development ma nyawadwa no wacho, loso ndara, timo gik mabeyo ma sirikal dwa timogi, chutho wawinjo kendo wang'eyo ni samoro omenda kogol tok tigo e yo maber. Omiyo gope medo mana medore nikech ok wanyal ng'ado gik moko monego watim. Sirikal nyalo wacho ni wang'ad meetings waduok piny, wuodhe mang'eny gi waduok moko piny, waduok expenditures magwa piny, watem dino kuonde ma pesni lale e yo mofuwo mondo watue msip, mondo wang'i kaka wanyalo punguza mzigo ma japiny. Pok kanene sirikand Ruto ni adiera wacho to gisewacho. To an kawang'iyo timbe kata mana finance bill, ji ne temo ywak ni wachike uru itu mondo ji winje uru gima ji wacho. An kuma antiere gi weche mawinjo aneno ni gitemo, lakini pok waneno lokruok. Sasaya ma japiny pok oneno lokruok, ok obadho kata inyisi ang'o. Lokruok mwadwa neno en niya, gik usuru miwacho gi, pesa miwacho ni koro chiemo wanyalo nyiewo gi, be en adiera ni wanyalo chiemo? Be en adiera ni fuo wanyalo kedogo? Be en adiera ni katuo tadhi e osiptal mar sirikal tanyalo yudo kony? Mano e mbaka ma japiny dwa neno. Mane lokruok mwa wacho. Aya, Millicent dongi mak na paro no gi kanyo matin monde. Aya, ero kamana inya mak na paro no gi kanyo matin monde. Adwa nwadhi achiel kachiel nyaka kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae. Wawinja ne kaka jatend piny Kenya William Ruto loso gi sani ka entiere e romo mano mar joket mwandu, jogo mawuok e pinje maoko mabendo biro keto mwandu e pacho kae. Wawinja ne monde. Financial services, real estate and strategic value chains like agriculture, manufacturing, healthcare, and of course, the new sphere of creating creative economy. I am glad to note further that this conference promises to facilitate rewarding engagements on such specialized investment areas as public-private partnerships, the fintech and startup ecosystems, and that the Kenya investment environment, which has now significantly upgraded its attractiveness proposition as well as aspects of social welfare and social protection relevant to both you living in the diaspora and to your families living here in Kenya. As government,
And by keeping the promise of bringing diaspora issues to the center of our policy, programs, and initiatives, I am happy when I see such events that seek to engage a section of our population that was for a long time sidelined on matters of national development and national discourse. However, for the diaspora to be involved in the socio-economic development back home, they have to be secure and flourishing in their host countries. As Government of Kenya, the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation, without which every other endeavor, including the conversation we are having here about investment, would not be possible. We shall continue to engage our diaspora across the globe with the objective of providing systems and structures to protect the rights and welfare of diaspora while mainstreaming their contribution to nation building in every sector of our economy. During my first engagement with the diaspora in December 2022, I committed to decentralize, automate, and digitize as many government services as we can so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. I can confirm, as indeed my PS diaspora has, that we have expanded digital provision of public services to encompass 14,000 services, government services. And it is our commitment to ensure full digitization, which has not only enhanced efficiency and integrity in the provision of government services, but also improved revenue collection. Additionally, we have rolled out the mobile consular service exercise that has now covered 22 countries and served over 9,000 Kenyans abroad at the closest points to where they live. To connect our highly skilled and innovative human capital with employment opportunities, we have developed the global labor market strategy that will facilitate Kenyans, especially young people, find work abroad. Our objective in implementing all these measures to create safe migration pathways, friendly environment to work in the diaspora, and seamless networks that facilitate, promote, and support diaspora investments back home. The theme of today's conference, Tujenge Kenya, Bridging Borders, Building Futures, is a call to action, summoning us to make our contribution to the growth and development of our nation and to build bridges across all real and imaginary barriers, obstacles, and borders that stand in the way of our progress. This event, therefore, serves as a platform to strengthen the bond between Kenya and its diaspora, to forge partnerships that transcend borders, and to build futures that are prosperous and inclusive. As a country, we are entering the phase of economic transformation where opportunities abound in every sector, and we encourage you to seize your chance and reap a rich yield. You've heard from Susan, the governor of Nakuru, about the opportunities in our counties. They will have an opportunity to engage with you, I'm told, on Friday, so that you can explore the opportunities in various parts of Kenya, the richness of our nation, the diversity of our opportunities, and look at what each and every one of you can mobilize, either yourself, individually, collectively, or even working with other partners from where you currently work, to see how we can promote our country, because you are the foremost ambassadors of Kenya wherever you are.
I recognize, appreciate, and commend the Kenyan diaspora for its role in decolonizing, democratizing, and globalizing our economy. I encourage you to leave this conference with a strong resolve to do more and earn more from the opportunities that continue to unfold as we undertake the bottom-up transformation of our economy. Let us embark on this journey to build a nation that thrives on the collective efforts of its people, both at home and abroad. We are keen to work with you to harness your networks in order to channel more investments to Kenya and create opportunities to move this country forward. I wish you, good people, all the best as you engage us. And there are many agencies of government. There are many departments of government that will be having this conversation with you. The ministry has mobilized different actors in our economy so that they can directly answer some of your questions. They can directly canvass their positions with you so that you instead will be their agents wherever you are, because Kenya is the collective project of all of us. Whatever. Nyakora Ramogi mano jatend piny Kenya William Ruto koloso e kar romo mar KICC bore Nairobi ka, kama bende oloso e wi yore mopogore opogore ma bende inyalo jiw godo jo Kenya modak oko mar mondo mi oduog pacho kae giket mwandu e pacho kae. Kalore ni mano kotimore to biro konyo e bero uchumi ma pacho kae. Ka bende nitiere yore mopogore opogore ma nyaka sani kori nyiso gene ginyalo tiyo godo. Neno ni mponono mwandu duto ma giloso ka gintere pinje maoko to giduogo gikele pacho kae biro konyo jo Kenya. Romo makamano nyakora Ramogi mana kaka senyisi timore e kar romo mar KICC bore Nairobi kae. Bende podi wamedo luonu achiel kachiel weche mathoth kotudore kod romo makamano nyalo bedo kod geno ni biro neno e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Adwani wadogo wadhi mbele kod twak marwa mar odiochieng' makawuono kotudore kod higni 60 tok piny Kenya yudo loch kowuok e lwet jowagunda. Kenya ochopo kanye? Erick korka kodi inyiso ni biro bedo ka ileronwa ponono kenge ma piny Kenya osegoyo inyanya kotudore kod weche go mag uchumi. To mana kaka asewacho ni uchumi mar Kenya ema kodhi mbele yo makare to dhier masani koro ponono nitiere gwenge mopogore opogore nyalo rumo. Adwaro duoko jo Kenya piny jowinjowa chien mondo wang'e picha mane Kenya nitiere mar Kenya yudo loch. Sama Kenya yudo achiel ji mang'eny mane ngima sano ji mane nigi somo maber seche mane Kenya yudo loch no ne tin. Kendo bende seche mane Kenya yudo loch no nitiere tuoche bende moko mane ng'eny mane nego ji aoyaye sechego. To bende seche mane Kenya yudo loch sano jok mane mwandu ni e lwetgi ne ok ng'eny kipimo gi jok mantiere sani. Koro adwa kelo jo Kenya, adwa kelo jowinjowa nyaka koro kama wantiere. Ya chakre mar 63 nyaka sani aparo ni kata thurwa Kambita High School ne nitie. Taparo ne en Nambita no. Okang'eyo maber kama Nambita no igamno chakre but king'iyo skunde mane nitie. Kata primary schools nentin to medruok mar kuonde mag somo to gi medruok mar jok mosomo emose miyo ji mang'eny oyudo thuolo mar dhi skul. Kendo bende king'iyo kata yore mag thieth chakre higa mar 63 nyaka sani osiptende mane nitiere ne tin e higa mar 63. Kipimo gi sani osiptende mang'eny omedore. Kendo jothieth jok machiwo thieth bende omedore. Kidok kate mwandu e higa mar 63 aparo gima ne ji neno ni mwandu ne en lo to gi dhok. To ji mang'eny moko ne onge dhogo, ne onge lo. Mwandu go ne nitiere lwet joma tin. Kipimo nyaka sani iyudo ka lo gi dhok to dok chien to inyalo yudo ni ji mang'eny nyalo bedo gi mwandu moingo ji mane nitiere e sechego.
gik mang'eny osetimore manyiso ni mwandu mag piny osemedore. Kopogore gi kuonde mag sirikal machalo kaka kuonde mag somo, kuonde mag yudo thieth, nitiere bende ofise mang'eny ma sirikal oseketo mosekelo dongruok mag piny. Machalo kaka yudo ka sirikal ogero ofis ka, ondike ji. Sirikal otimo project ka, ondike ji. Mago duto te ne onge sama ne Kenya yudo loch. To sani nikech wachopo kama wantiere ni medruok omedore. Ji kaka iwinjo kaka nyawadwa ma wuoyo wacho ni kata gigo osetimore kamano jopiny to hinyore. Gima adwa medo paro ne jothurwa en ni sama ne Kenya yudo loch, ji mane nitiere Kenya ka, population, gibiluongo ni kwan mar ji ne ni piny. Kwan no sani osemedore nyaka 50,000,000. Sasa ma kata in e ot to in gi ji matin machiemo to ji mang'eny omedore. Sama kata kuon nitero cha nyaka koro medre. Okay? To ka kuon no ok omedore to ji mang'eny omedore. To yudo ka kendo koro chiemo mane ji chamo koro dok chien. Koro mano bende nyaka ung'e. Gima bende na adwa medo wacho en ni sama ne Kenya yudo loch ne nitiere tuoche mang'eny mane nego ji. Tuoche moko nitiere ma sani osebedo eradicated. Gionge. Nitiere mago timore nikech medruok mar ngima. Mage te otimore nikech dongruok mar piny. Koro gima adieri mantiere ni nitiere dongruok, en ni nitiere challenges. Challenges go kaka se wacho ni nikech population is one of the things mokelo challenges. Mano medruok mar ji e piny. Yes, medruok mar ji. Obiro gi opportunities to gi challenges. Challenges go gin nitiere nikech ngene ka dhano medre to dhano compete for resources. Tiende ni mwandu mantiere go ema dhano chuno ni nyaka gicham together. Emomiyo iyudo ka koro kata kuonde mni puro lowo dok piny, kuonde kata kidhi nam iyudo ka rech koro ni piny nikech ji mang'eny lupo. Ji mang'eny puro to lopego dok piny nikech ji mang'eny bende odake. Settlement mago be otimore. Koro mago bende timore. Nitiere gima adwa wacho e kuom weche mag thieth. Sama ne Kenya yudo loch nitiere kuonde moko mane ji ok nyadake. Nikech kaka thurwa nitiere gima ni iluongo ne maugo mane kelo gima iluongo ni tuo mar nindo. Mano miyo ji okasunga mang'eny owuok kasunga odhi odak e pinje maoko. Kata Lambwe masani tinde jodake ni ji ne ok odake. To nikech medruok mar piny, sirikal ne obiro gi yore mag kedo gi weche machalo kamago, momiyo maugo tinde ni piny kabisa, kendo weche mag tuo mar nindo tinde onge. Koro nitiere tuoche mang'eny mosekedgo nyaka sani. Sirikal bende nitiere gi gima iluongo ni policy paper miluongo ni Vision 2030. To kata kiweyo Vision 2030, before Vision 2030 ne nitiere policy papers, but abro worry about Vision 2030. Vision 2030 wacho ni by 2030 nyathi ka nyathi owinjo bed ni oseyudo somo, universal education. Mane gima ibedo implemented ka miwaluongo ni universal education. Opportunity neno ni nyathi ka nyathi oyudo somo no. Tiende ni watemo mondo ng'ato ka ng'ato oyud training, tegruok makoro nyalo miye skills to gi knowledge mar timo tich moro. Mok ni obedo ni en kaka nonyuole no, ni mane kaka en. Ni onge gimoro ma onyalo timo, onge mwandu moro amora. Kono onge kata rieko moro amora. Onge rieko moro amora, mano gima ok wadwar nikech sama itimo mano, ingeni chiemo ti chiemo. Lewni idwa kama ininde, mago te wadwaro ni ng'ato ka ng'ato bed opportunity monyalo loso mwandu. Emomiyo why insist kata sirikal wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka yud gima iluongo ni universal education. To nyaka sani sirikal mar William Ruto, mane sirikal ma ohingo higni 60 nyaka piny Kenya ne yud loch kowuok e lwejo wagunda. Bende nitiere gigo manyiso ni podi wachomo e the right direction kata wachomo e lai makare nyako tudore kod weche mane kata mise manoket piny mar kedo gode pachoka e tok Kenya yudo loch kapok wadhi Millicent. Kata ka chiwo mana somo ma wacho ni. Sirikal Ruto nigi policies ne motimo mar bero somo. Achiel kuomgi en neno ni mondo gikel a new system mar education. Makoro gi implement CBC. Although CBC na ochakore ka mane Uhuru Kenyatta mnetio, but Ruto bende ne nitiere sirikal no. To CBC ne address challenges mane nitiere gi 844 nikech ne temo wach ni 844 ne was more theoretical, ne learners ne ng'eyo a lot in theory
ma ka giwuok go koro giyudo ka koro ne gisoma mar mondo mi gikal penj bende ne soma mondo koro mage gik motemo nikech wayudo ka koro ji mang'eny wacho no somo to they are functionally literate to koro mano emomiyo koro CBC wacho ni mondo ng'ato ka ng'ato ome skills mar practical mar relevant to the economy. Mana achiel. Ariyo, nitiere bende gik ma Ruto timo education center matemo bero medruok mar jopuonj. Shida mag education system ng'eny. Tiende ni nitiere seche moko makata gik misomogo, buge onge, laboratory onge, jopuonj bende onge. Koro Ruto temo mondo med jopuonj. Mano achiel kuom policies motiyogo mondo ber somo. Nitiere bende gik moko motimo mang'eny kata king'iyo policies mo implement agriculture owacho ni mondo mi farmers fertilizer. Mano ok rach. Gima owinjo tim ni en mondo ji kuonde ma ji pure tegi fertilizer ji te owinjo mi. To fertilizer ok kende nikech kimiyo ji fertilizer kende tiweyo seedlings gimiluongo ni kodhi. To karo jopur moko ok nyal puro. Bende nitiere gimiluongo ni puro nikech sani ji ok nyal puro gi lwetgi. Ji moko dwaro no pur gi tinga ma ginyalo afford. Mago gik mowinjo bende gitimo but policy ma en go en ni mondo omed chiemo omed loso omed miyo jopur teko e yore mag pur. Mano bende policy ma en go mondo mi nikech ing'eyo achiel kane wawacho gimiluongo ni dhier tiende nang'o. Dhier tiende ni ng'ato nitiere e position moko nyal kata yudo gimochamo, moko nyal yudo law moro wako, moko nyal yudo kamano. Odak e ngima matek. Adani mag parono gi kanyo wawinja ne Millicent bende ka nitiere county ma Kisumu. Millicent bende kinde ma jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro. Nowacho ni kata obedo ni nyaka sani koro obeb usuru ma ijuogo kuom jo Kenya. Nitiere usuru mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya William Ruto nomedo kata nokelo manyien e pacho kae. Ranyisi wantiere kanyo kod atamalo 1.5 mano mar usuru mar gedo mar udi manego gi yot. Manyaka sani ijuogo jo Kenya ma chamo sara dwe ka dwe. Owacho ni jo Kenya ohore ahoya kata obedo ni ijuogo gi usuru makamano. To ponono mano en yor konyo serikal mar mondo mi oger godo uchumi ma pacho kae. Ponono wachno mar overtaxation kata juogo jo Kenya usuru mang'eny ahinya mane yo makare maponono nyalo miyo uchumi ma pacho kae medo bedo maber mana ka jatend piny Kenya William Ruto wacho. Erokamano Joyce, e penjo mar juogo usuru no en wach ma ji mang'eny ywakne. To iwinjo kiwacho ni overtaxation gimoro amora mosebedo over tiende ni okalo. Sasa mantiere gimoro mokalo tong' to koro chandruok bete mano mokwongo. Mar ariyo nitiere rieko, fuono rieko kata yango ne ji weche matimore. Inyalo bedo gi chike mabeyo kaka Erick wacho ni policies mabeyo to policies gi kiriko gi to koyang gi be okifuono ne ji tiend gimomiyo itimo gimitimo no to chandruok bede. Nikech ji ng'iye from face value to ng'ato wacho ni to marang'o nyocho gini onge kata tax mar ma koro ing'ado michulo godo udini. Ne wach ni nodhi nyaka doho ma doho nong'ado ni solo usuru no mondo ochungi. Kata kamano nong'ade no chunge to wach ni the status quo remains tiende ni pod en gimisolo nyaka sani. Adiera hie to sirikal nyaka gol usuru mondo ka giyud kaka ginyalo tayo piny. Nikech pesa mitagodo piny nyaka wuog kuom jo piny. To kata kamano sama itime onego time e yo mowinjore. Ka chiwo ranyisi mana mipenjo mar weche mag udi ni ng'ato penjo ni an pesa ni ing'ada od ni affordable housing ni anto abro bede gi stake mane od ni ka chule kisiki ng'ada od ni bro bedo mara koso ko bi bedo mara. To ka sirikal dhia mbele gitimo gik moko machalo gik mitimo e yo marang'enge to okofuon ne jibe gik magitimo okoyangore maler to chandruok bede. Emomiyo ineno ka ji ng'ur mano mokwongo. Mar ariyo kaponono ni gigi osuru gi ng'ato ikawo to ji nigi to nikech pinywa ni Kenya waka wan gi to kata bed ni gima ber timore nikech ang'o nikech gik moko mosetimore maricho. Omiyo nyalo bedo ni sirikal maduong' oketo ratiche mondo tim gigi e yo mowinjore to kaka gibedo implemented
bedo gi to miyo tich ok bed mayot. To kwang'iyo atua ma Kenya osegoyo, adiera wasedhi mabor kendo waingo pinje mang'eny kata moluorowa. Nikech iyudo ka pend chike ma wan godo noyawonwa yo mokelonwa sirikal makoro ntiere sirikal maduong' to gi sirikal mar county. Koro nikech sirikal ariyogi nyaka giti kamoro achiel. Anyalo wacho Kisumbwa ka sani kidhi Makasembo iyudo ko ogerore malich kendo ji onyiewo udigo eko. Tiyudo ni ng'ato penjore ni to koro ma anyiewo kenda mana achulo kenda tanyiewo affordable housing Makasembo. To ere pogruok kind mara makoro anyiewo directly ni to gi ma sirikal Ruto ng'ado e pesa na to kane gimotimona. Tiende ni awacho ni sirikal onego otim kinda mondo otieg ji, mondo giyang ne ji gik magitemo timogi. Nikech samoro wanyalo kawo gi ju to kara nitiere weche mabeyo iye to ok wayango. Kata kwadhi mane weche mag somo makoro wadwa Erick wacho ni wach CBC to gi and there are tax included in everything. Nikech ibro yudo ni kata mane skunde mondo Millicent dongi yena mar Millicent yena mar mondo mi imakna mana parono gi kanyo wiki kwil gi point mabendi iwacho kanyo adwano adhi nyaka ir jafwambo marwa e county ma Kisumu kono mano Millicent Adhiambo oyawre okinyi makawuono ka intiere county ma Kisumu ng'eni intiere ng'anyo mano mabende jopur kata jogo mantiere sekta mar pur e county ma Kisumu gi ng'anyo kalore ni pok omigi osara margi kuom thuolo mar dweche adek. Koro inyalo mana bago TWAK kodgi mar mondo mi wawinjane ni giwacho nang'o. Millicent. Mabende an gi jokanyo mawuok e sekta mar pur e county ma Kisumu kaendi mabende gin jotije county manyaka ne tim tijegi kaka owinjore kuom thuolo mar dweche adek sani pok ochulgi omiyo kawuono mar bago ng'anyo mamuol ka giwuok apis county mar Kisumu kaendi kuma gidwa ni girad kod jokanyo mochung'ne chudo margi mondo ginini to bende wach kata ywak gi magichwalo ni bro chopo kare. Abro tero gi achiel kachiel irgi mondo mi gipimnwa gi dhogi ni to ang'o momiyo gin kaka wuono to ang'o momiyo bende gibago ng'anyo ni to gimiyo county thuolo maromo nade mondo mi ochulgi osara margi mabende osedego kuom thuolo no mar dweche adek. Machiegni ahinya abo chako kod ng'io kamera ma kuncha gi nying misani to in kaka in ng'awa to kama intiere neno ka loso andika mopogore kundiko ni county mondo mi ochulu pesa u kaka jo agripreneurs. Ang'o minyalo wacho wach ni to ng'anyo mubage nikech ang'o ngi kamera kata gi wamakni Ginyinga iluonga ni Otieno awuok Muhoroni sub county. Nabedo contracted gi county government of Kisumu e sector no mar pur kendo ne wachoko ne gi data kaka ne gidwaro. Onge gima late kaka youth kaka wan ne watiyo gi pesa e mfukuwa kendo ne wa facilitate movement te kaka ne county government ne dwaro. To nyaka sani poko chulwa ka wago simbe offices gi mondo mi wadwoko. Inyiso wani pesa ni Nairobi. Jo Nairobi ka wago chone gi ginyiso wani pesa ni Kisumu. Wadwa wuok oko mondo gidhi ginyiswa kuma pesa ni nitie. To chudo wadwaro kawuono. Iluonga ni Omondi Paul Erick Kolwa Central. Ma wach mo king'iyo sura makagi igi owang' te. Okwanyal bede ute wato pesa wani oko. Kwanyal wawuok ne odiochieng' ma kawuono ni pesa nyaka donji account wa. Nyaka miwa. Agripreneur ne watiyo gi kwe kendo watiyo gi muol kendo watiyo maber gi pesa wate ma jomoko guok nolawo mokayo to ni koro pesa ok nyamiyo odiochieng' ma kawuono pesa nyaka donji account wa. Imiwa pesa. Kende sama chon ok kawuono onge oyuma. Rokamano. An iluonga ni Jeff Aura, Kisumu East, Kajulu. Wan tie kanyo kod dhi ndiko jopur. Wasegone kaka CPCU nwagone simu ndi. Ma CPCU kwa na nyocha nwagone simu onyiero kwa penje ni pesa wani kanyo. Nonyiero koso ok nonyiero. Nonyiero kwa penje ni pesa wani kanyo to onyiero. Onyiero dakika achiel gi 45 seconds. Kwa pod onyiero mo ng'ado simu. Ka uno wabago ng'anyo wadhi office kanyo mondo gimiwa pesa wa. Ok wadhi yweyo. Ero kamana inya nyalo mana lero matin ni tich mano timo ndiko jo fertilizer koso nen tich man. Okay, ginyinga iluonga ni Lawi Ong'ala wuok Miwani Ward, Muhoroni sub county. Ge kawuono ne watiyo tich ne wandiko jopur
no nyiswa ni mondo wan jopur wa register jopur mo jopith jopur nyaka jok man gi to ka ne watiyo gi pesa owuondo mwadhi nyaka training pes training pok wayudo nyaka wuondo ka nyocha wago simu e offices mag jogi jomoko mako simu to kuo jomoko mako simu to nyiero gino osebedo malit to wan be wan gi familia nitie nyaka jok mane waolo pesa ka ne wang'e maber ni jo contract ne wasesign contract widhi chulwa pok ochulwa nikech nonyiswa ni wadhi chulwa after 2 weeks bang' tich pok to ne watieko tich sani koro it is now 2 months down the line 3 months down the line pok wayudo pesa kawuono wadhi one on one mondo warad gi waziri warad gi jotelo duto te sani wan gima wadwaro en pesa kwadwa gima mondo like meeting anything to do with meeting wadwaro pesa kende. Erokamano, nyinga Silvanus, Kisumu Central. Gima wadhiero wa kaka Kisumu County. County te mano watiyo go e Kenya mzima. Osechul pesa. To waning'iswa ni Kisumu County pesa onge. To pesa onge gini nen mar World Bank. Mane World Bank emono keto project ni. Eni gimora mara mar World Bank mora matimore gichulo ga pesa mondi kaka project chakre. To kane ging'eni World Bank pok no kelo pesa. Ne gimiwa tich nang'o. Ne wawuoyo gi jo Nairobi ne wacho ni before 11 jite oseyudo pesa nyaka kawuono date 15 onge ng'ama oseyudo pesa koro kawuono wawuok ka wadhi e county wadhi penjo gini pesa wani kanye ok wawuok kanye nyaka giket pesa wa account kamano. Okay, agoero kamano odiochieng' ma kawuono an iluonga ni Stella Nyango Kolwa Central. Mokwongo adwa wuoyo wi contract. Ne wan e training for 4 days. No assign contract mar 1,500 which was supposed mondo bed 4,500. No ng'adi momiwa siling 1,500. Ka gichaki duogo nwa contract na 2,500 odiochieng' ong'adi ma contract odok nyaka siling 2,000. Gisani ka nyiche gikelo nwa form no assign ong'ad siling 18,500 ewi agripreneur moro amora ma Kisumu. Ok wadwar kuo nyong'o wuog nwa oko. Mondo konywa. So tamakna ma. Kawatieko an iluonga ni Peter Pio wuod Nyaseme kendo an ema ne giyiera kaka governor representative mar jo Kisumu East. Kendo kwamor gi wachni. An mokwongo adwa wacho kama ni NAF CPD. Wano kwa nyithindo. Gini kindeno ka ondiki ni NAF CPD affiliated bodies kata organs gin Kisumu County to ne ginyisowa ni pesa ni biro through World Bank. To en gima late sana kaka jatelo ka chung mbele kae. There was a breach of contract. No assign 2,500 per day, but mwa sign magioro no online moro kanyo chako giduoko ni wayudo 2,000 magang'owa jo Kisumu uchiek anawacho niya kwawuoka naneno barua wadhi CC member of agriculture nkech en related to this thing. After that, awinjo ni nitie simo mar ogoni ati public service ma Kisumu County. Embe wadwa nene. To wadwa ng'eni pesa wani nitie Kisumu kae kosentie national government. Koro we want the NAF CPD to expedite on our payment. Latest today. Failure to do that. Kiny wan ka, orucha wan ka, nkech wachie koso nade. Mana achiel kuom weche maluwo odiochieng' ma kawuono kedo ka jotije sekta kata e migawo mano mi tich mondo mi ondik jogo mano winjore oyud fertilizer kowuok jogo ma oting'o tije pur mopogore opogore odiochieng' ma kawuono giwuok oko mar ng'anyo mondo mi migi chudo margi kaka owinjore kaka ne giwinjore kod kaunti ma Kisumu. Ka ok kamano abindo nyonora kaendi kendo wamedo luwo weche achiel kachiel mondo to gichopo kanye bende chudo no dhi chopo kare jo kaunti dhi winjo ywakgi koso oyo to bang' mano ang'o madhi timore. Ka ok kamano aduogo ni studio mondo idhi nyime kod Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Wageno ni kaunti ma Kisumu biro winjo ywaka jogo mantiere sekta mar pur manyaka sani ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Nyaka Ramogi jong wach makamano podi nyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Kaka pile chenro mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi ginyiswa ni anang'o magiluwo e counties mopogore opogore kama gintiere. Ka ok kamano adwa ni waduoge TWAK
ka okinyi makawuono. Millicent ka intiere ma Kisumu mano Millicent Otieno lonye weche mag telo ang'adie wach kapok ne wadhi Millicent wadu ma fombo marwa. Millicent, erokamano ahinya. Wach marach kendo en wach malit ahinya, ng'ato nyalo tiyo to ok chule. Mano medo mana chwalo ywak mar jogo mane tiyo gi kaunti ma Kisumu. Adiera ne wawacho ni achiel kuom atua ma Kenya no osegoyo en pend chike manyien mano miyo watelo maduong' to gi telo mar kaunti. Koro iyudo ni seche moko ne wawacho weche mag tax and overtaxation, to nitiere usuru michulo madhi e sirikal maduong' mamiyo koro sirikal maduong' nyalo bedo gi pesa matayo godo piny. Ma wadwa Erick no wacho ni GDP chande. Pesa matayo piny ni ema moko ibaro kowuok e sirikal maduong' biro e sirikal mar kaunti. To pesni gi kokoti kodgi e yo maber, tiyudo ka ng'ukruok nitiere. Na ing'ada ka wacho weche mag somo. Kane wawacho adiera atua ma wasegoyo. Kendo jambaka wadwa Erick no osewacho ni skunde sani oseger mang'eny moingo kaka ne wantiere kane wayudo loch. To kawuono kibiro kata mane Kisumu waka, adiera skunde to koro nitiere mabet ng'eny, lakini classes ma nyithindo bete onge. Kwarango telo mano kalo, ne nitiere ratiro mano keti mane temo jiwo mondo oger classes moromo mondo o accommodate somo manyien mar CBC miwacho ni. Nikech iyudo ni noket junior secondary school kaito nitiere primary school, tiyudo ni chenro mane sirikal ni godo nitiere ng'ukni kata ng'ikruok moro kanyo. Gik moko ok dhi kako nego bedi. Jopuonje chandore, principals chandore kabisa gi nyithinde school nikech pesa okuoge sirikal maduong'. Koro to kata migepe monego bed ni kelo konyruok e weche mag somo ni, iyudo ka koro pek bedo matek, ma iyudo kata jopuonje koro tiyo gi pesa gi giwegi. Iyudo ka koro weche bedo matek. Koro magi e mbekni ma onego wago kaka jopiny mkwa penjore ni to be en ratiro adiera ka sirikal ochiko ni gibiro golo pesa mondo onyiew buge to buge ok otundo. To samoro bi winjo ni pesa no ogole to ok otundo kama no nego tunde. An gima paro ni chando pinywa ni ahinya en hera mane wahero godo piny, jotendwa mano gore ne lweny mane okelo nwa uhuru. Ne nitiere kaka ji nohero piny, ne nitiere kaka ji noherore. Ni yudo ka ng'ato ne nyalo tuonore, ji ka sikuku gini ne ginyalo tuonore gitiyo ni mondo oganda oyud ber. To sani wayudo ni jotelo mang'eny chal ka gima ng'ato ka ng'ato tiyo ne iye. Omomiyo kata usuru biro, ng'ato ka ng'ato dwaro ni kodonje telo to ong'i anena gimo nyalo yako. Koro tabia mar yako chia marwa odok piny, mane ma aparo ni go pinywa piny. Lakini king'iyo ka infrastructure, rieko mar jo Kenya osemedore. King'iyo kata mana kae wane piny mokwongo mano biro gi mobile banking, M-Pesa, mago gik manyaka wasungre ne nikech mago gik motimre nikech loch mane wayudo. To keni yudo ka teknolojia mane jatendo piny owacho e weche mag mbui, gik mitimo mbui mondo ji oyud tich, kata sero jok mani diaspora mondo duogi. Adiera jo Kenya temo, to sirikal be oseketo gik moko manyalo miyo tiyo e pinywa ni bedo maber. To kapono no ni nitiere kaka wanyalo bero, to nego warangi yore mwanyalo thiro go gik maricho maduoko wa chien gi, mamono wa gore gi tuoche e yore maber, mamono wa bedo gi chia mar tiyo ma ok ni ng'ato ka ng'ato dwa mana ni mondo okwel. Ng'ato kosetiyo to chule. Samoro ok chul ji nikech ng'ato no okwelo kamoro. Nitiere bugni mang'eny mamono gik moko timre e yore monego bed ni gitimore. Emomiyo kwa paro higni 60 nyaka loch yudre. Weche mag usuru ni e pachwa, tok ni nikech usuru bedo overtaxed. Is partly overtaxation en achiel, but gima wapenjore ni pesa gi ma usuru migolo gi be gidhi e yore ma kaponi ni gole mondo dhi ochul gowi. Bo chulo gowi, to kochulo gowi, tang'o momiyo kendo pod wadwa medo gowi maduong' moingo gope ma wan go. Airo kama na inya Millicent.
ema mono ji nindo. Pod wantiere twak okinyi makawuono ka bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho odiochieng' manyoro no bro bedo kokedo matek kod weche mag mibadhi mar mondo mi omenda kata siling ka siling ma ijuogo ja Kenya kik lala kalore kod weche go mag mibadhi. Nyakora Ramogi Ajwang pod wantiere twak okinyi makawuono wakaw mana yweyo madundo gi sani tok yweyo abro duogo bende abro bedo kasomo moko kuom ote mioro kik idhi mabor. Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zi. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811*415# to get Jipange sawa sawa. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to ntie kunde moko bende japiny mano gololo unalos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi madwonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bari. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Ai
not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni kendo nyaka Ramogi ajwang' wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono kaponi kitudori kodwa gi sani. Antiere kod welo ariyo, Millicent Otieno, jalony weche mag telo, entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu, kaachiel kod Erick Odera, jalony weche mag uchumi. Watwak otudore kod okenge ma piny Kenya ponono osegoyo higni 60 koro nyaka piny Kenya ne yud loch kowuok e lwet jowagunda. Anyisi ni abro bedo ka somo moko kuom ote muchwalo no okinyi ma kawuono. Ote ma kamago kinyalo mana ketna mar mondo mi wasomgi achiel kachiel. Wawinjane ni to into mineno wa kamora mora ma intiere pachien mane kotudore koda kama piny Kenya nitiere gi sani. Vitalis Ochieng wuod game karari wacho ni asemolo e chenro gisani mar mbako romo. Kenya pod tuo mana kaka Gachagua osebedo kawacho. Wan wakia chieng mano changie. Okoyot kodwa anena kama. Ero kama na inyakum otema kamano. Gabriel Onyango wacho ni Kenya medo mana dok chien. Wazungu noweyo ka meli ringo e nam lolwe. Reru ne tiyo. Kembe mopogore tiyo. Sanito koro gigo opodho yote. Otema chielo mar MC Ojwang David Omondi wacho ni janyakach Nyabondo Ramogi TV winjore malera. Kenya ni kama rach nyaka ne Kenya Kwanza government chak tich to an ablem mana jo mane ogoyo kura ne Kenya Kwanza. Mano paro mar David Omondi kanyo. Otema chielo Jared Opiyo mawuok Kisumu wacho ni okang' ma Kenya osegoyo pod onge nikech demokrasia onge Kenya. Jotelo yierore kendgi machielo ni Kenya pod yudo siro kuom mar omenda e yore mopogore koa e pinje maoko. Kenya podi dhi kama rach jowadwa. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Kenya ochomo kama koro plan export skilled laborers to other nations nikech create employments kata kamano nyaka Ramogi ajwang' otema kamano podi biro med kiketonwa kata wabro dhi mbele kod some e kinde ma wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Ka bende Engineer Lazaro dhi mbele kanyo kowacho ni sama dhano ok chop e national celebrations manyaka gibed bribed to nyiso ni piny racha. An Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ote machielo mar Erick Okeyo Kizito wacho ni Kenya chunye gudo. Kenya ipimo kod jatuo manitiere ICU. Mano ote machielo Victor Mondi kawuok Ndhewa wacho ni Kenya sani racha kendo pod ochomo kuma racha. Chakre nyaka ne sirikal montiere ni donji jo Kenya ni matek moloyo. Mago to weche mag usuru ni malo maonge gima nyalo dhi mbele e Kenya. Ote mar Ruth Nyathi Ochieng wacho ni higni 60 chalo higni 20. Kenya ni chien sana kendo ochimo kama rach. Piny manitiere gi insecurity mibadhi nok mar tich kech gi siasa modhuro nyaka kar liel mano piny ma onge dongruok. Usuru imedo okinyi gi godiechieng' to gima pesa usuru go timo okne. Government advisors osefail. Pod wan gi a long way to go. Sirikal onego rid okanda. Nono to Kenya nyalo nimo. Awinjo twak ka an umoja. Ote machielo mano mogika mar Josephine Auma Nyamaria wacho ni adiera malelo Kenya ni kama rach ahinya nikech ka japiny sandre magwonyore gi pado. Dhano tuo mar chuny omako. Dhano piny otaro kare. Kenya magi wacho ni kuma ber to kara en ng'a. En nying Kenya ema ber kose raia. Mano paro mar Josephine kanyo. Nyaka Ramogi ajwang' med mana chwalo ote magi paro penjo mora mora pod wabro medo somogi ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono pod antiere kae kod Erick Odera kaachiel kod Millicent Otieno. Iwinjo kaka jopiny loso kata obedo ni wacho ni uchumi ma Kenya ponono nitiere kama kare. Inflation sani olwar kowuok e 9.2% nyaka 6.8%. Kara japiny to ang'o mipoko chako winjo ber. Ponono en achied nade mane ma jo Kenya kale manyaka sani koro pod omiyo uchumi ma podi tek podi waneno. Nitiere gik ma kawo thuolo mondo mi gibede owinjgi gi jopiny. Jopiny nyaka yie ni
biro kawo thuolo moro matin mokwongo. Ng'ato nyalo penjore ni yiero Erick wacho ni thuolo matin. Pono en thuolo matin mar pono en ndalo, en jumbe, kose en dweche, kose en higni. Ok anyal chiwo exact timelines, to gima ng'eyo ni piny biro dhi maber. Gimomiyo piny biro dhi maber en ni ka nengo mag gik moko osechung' maber, to biro miyo bende ji bedo giluongo ni consumer resilience. Jopiny biro ng'iyo koro gi gigo, koro gibiro tiyo towards that. But adwa chiwo par adek manyalo konyo jopiny. Ok kata jopiny kende, to nyalo konyo kata sirikal e yore mag deal gi weche ma Kenya ka. Gima jo Kenya nyaka ng'e ni problems ma koro wawinjo mag uchumi gi okel gi gik mang'eny. Achiel, sani koro pesa ma Kenya ka miluongo ni Kenya shillings lokore gi dola e nengo mamalo kabisa. To gimomiyo mano timore en nikech Kenya as a country, gima Kenya produce tin. Majorly, gik ma Kenya export gin agricultural products. Gin gik mawuok e puothe. To gik mawuok e puothe gi, kipimo gi gik machalo kaka chumbe ma Kenya kelo, Kenya import, tiyudo ka nengo gi ni piny. Koro kikawo total mar gik mawuok e puothe kata gik ma Kenya otero oko kata export, tipimo gi gik mobiro e Kenya ka, tiyudo ka koro gik mobiro e Kenya ka ng'eny ga moingo gik mowuok. Iluongo ni trade imbalance. Trade imbalance ni affect the value mar currency. Gik ma Kenya owinjo tim achiel, nitiere paro ma jatend piny Kenya William Ruto temo sani mar exportation of labor. Mar kawo jogo mantiere kod lony e pacho ka dhitie pinje maoko. Kamano. Mano konyo e yo machalo nade? Okonyo Kenya ka koso konyo pinje maoko? Mano dwa konyo, okonyo both. Okonyo Kenya ka nikech ka joka odhi oko, to nitiere gimiluongo ni diaspora remittance magikelo in terms of pesa magikelo no magikonyo go families gi, to kata magikelo in terms of ushuru. Mago te kenyo. To mar ariyo maduong' magikelo go bende form part of the trade balance nikech obiro in terms of export. Koro mago dojo positively affect the trade balance. Koro neno ni kade wanyalo bedo gi sirikal nyalo expand policy gi mar exportation of labor ni. Magi nyalo yudo decent jobs to most people pinje maoko go, to ne ginyalo time nikech ji mang'eny kabisa onge tich, jogo mang'eny kotero oko magiyudo tijego magikelo diaspora remittance to nyalo konyo. Mar ariyo, is weak nikech it is weak nikech osebedo implemented from 1960s to kama koro wantin en issue mar agriculture ni. Agriculture ni, in my view, does not solve the poverty. Nikech en ogolo matin, obedo predicted gi weather we cannot control. Oking'eyo ni chieng' koth biro chwe karang'o. Nyasaye yok inyal gone sime, bende ok inyal blame. Mowuok bende samoro ibi ichamogi. Koro an agricultural products. To kata Nyasaye kende wantiere kod lokruok mar chal kor lwasi. Wan nyaka gi kute. Wan gi a lot of challenges in agriculture. Koro over concentration in agriculture. And the paper moro mawacho ni over concentration in agriculture is actually the poverty we have been experiencing. To maine weche mag pur. Ema pur bedo miyo wabedo gi dhier. Ema miyo wabedo gi dhier. Yani problems control e agriculture go. And the pacha what medo tiyo gi yore moko makelo nwa mwandu moloyo agriculture no. Kiwacho yore moko, ponono jopiny nyalo wacho ni koro ponono yore mage mwanyalo tiyo godo. Ka kori wacho ni pur ponono kaluwore kod climate change, sani koro miyo podi wamedo bedo madhier. Nikech ka oro biro, to ponono cham manosepidh tuo. Koth mang'eny kobiro, sani El Nino, ketho cham e puodho kacha. Koro gima wanyalo timo, wanyalo create industries. Wanyalo create industries ma process no gik moko mwanyalo uso. Manyalo golo kata wan kata gi gold moko matin gold deposits in this country. Wanyalo create industries ma manufacture gold products. Wan gi other means moko mwanyalo timo to create industries. Ok ni wachuno ni akwa create agricultural industries. That is a problem. But even the agricultural industries gimwanyalo timo, instead of exporting agricultural products raw, tendeni kak wagole e puothe cha, wanyalo process gi mondo wa export gima is processed ma value ne ni malo. Koro industries is the way to go in my view, kata to solve these problems mag unemployment.
kadwa nyalo keto maino wa kabisa e keto industries to dwa dhi maber kabisa. Koro my view en ni walos industries, wa concentrate more in the industries, wakaw laborers mang'eny kwa nyalo yudo miyo gi decent jobs mondo gikel pesa no, mondo pesa no olosnwa balance of trade. Mano bro kelo pesa, bro makata wanyalo chulo go loans kendo nyalo stabilize issues mag currency. To kata koweyo mano bende sirkal bende nyalo bedo gi surplus mar konyo timo expenditure manaselero expenditure gi effect na economy. Adwa chiwo lokruok mosebedo in terms of other sectors of the economy from 1960s. Ok gin gik moko adek go kende mawacho ni somo, ignorance to gi disease. Nitiere bende moko bende mwanyalo ng'eyo. Nitiere gik manyalo kelo konyruok ne jopiny machalo kaka tourism sector. Sector mar limbe. Sector mar limbe, yes. Tourism sector ni bende nyalo bedo developed. Thurwa kama yana Yambeta. Homa Bay County wan gi gimiluongo ni Ruma National Park. I believe ni the capacity of Ruma National Park is not utilized. Tok mano kende, Mbita nigi weather maber kabisa. Initially ji ne wacho ka ni Mbita kamotuo, things like that. Things are absolutely wrong. Tuo mar Mbita ok nyal compare gi coast. Jolimbe mang'eny mane biro Kenya ka ne dhiga mana Mombasa. Ang'o mamono wakaw thuolo mar uso pinywa ni mondo ji mang'eny ubi. Ka gisebiro magineno ni pinywa ni ber, gibiro keto mwanduwa. Gimiluongo ni foreign investment. Foreigners biro biro to invest ka. Sama gi invest ka, gi create opportunities ne the locals. Koro tije wuok, pesa yudore e lwet jopiny to wadhi mbele. Wach mar ariyo bende kata jotendwa. Jotendwa bende nyalo timo gik moko manyalo open up. Ka gin gi thuolo mar loso kata colleges, ka gin gi thuolo mar loso kata schools, ka gin gi thuolo mar kelo kata projects moko manyalo yudore, gitem giyawe thuchewa. Onge tiende kao industries te kata gik mabeyo gite ni kito ni thung'o go town. Aneno ka Mbitawa nitiere gik mitem ti machalo ka KMTC. Okao ochung' go town kama onge kata space. And mano to does not add value. Kade wakawe mwakete kor piny to do yaw kuondego nikech ndara bro dhi kanyo, stima bro dhi kanyo, weche mag pi bro dhi kanyo, wabro dwaro jotich kanyo matiyo kuondego in terms of security kata jotedo. Mago te gin gik makelo konyruok ne piny. Koro king'iyo lokruok mosetimore ya diere mane wayudo loch nyaka sani nitiere ma wanyalo timo. Gima bende dwa medo mane jawadwa man Kisumu cha wacho, chandruok biro bedo. Chandruok ok nyis ni gimoro ok timre. Chandruok go nyiso ni ineno ka gimoro timore, en mana ni koro ineno midhiero kitimoge. Koro chandruok to ber, chandruok ok rach. Mar ariyo, gima dwa medo bende wacho ushuru. Owacho ni nitiere gimiluongo ni overtaxation. Facts mawango does not fully support that. Nikech king'iyo kata VAT. Kidhi Uganda, VAT is at 18%. Kenya ka en 16. Well, nitiere gik moko minyalo tim mondo duok piny gimiluongo ni ushuru. Maji wacho kabisa kata mwasebedo kwa wacho en mamako fuel. Nikech fuel affects a lot of other sectors. Nikech VAT mano mar fuel no med kowuok ata malaboro nyaka parga auchiel. Eto inyalo duok piny matin kaluwore gi kaka piny chalo. To wanyis ni kokete 16% ni koro mano medore. No, ko medore nikech ki compare gi kuonde maoko to knyis no medore. To oshuru to nyaka jo Kenya gol. Nikech oshuru to ne nitiere kata diere mane Yesu Kristo. Usuru jo Kenya kodagi gol. Mani pono giwacho ni mako momed mang'eny ge mapono no hinyo ofuko mar Kenya hinya to mano mapono no medi kaka mano mar udi masani koro oketi. Mane kama yie kodgi ni mar udi ni to de obedo relaxed. Nikech udi currently udi ma sirkal chiwo to is not a necessity. Nikech ng'ato daka moro. Koro udi ber, yes. To lakini de ok obedo implemented immediately. Kata ko ber kamano dwa nyalo implement in phases. Adwani mak parono matin kende, adwani wadhi achiel kachiel nyaka kama kambi timo nonro, mano kambi matimo nonro mar Tifa, nyaka sani koro gin golo nonro margi, mabende ne gitimo, mano kotudore koda kaka telo, kata jotelo, sirikal mar William Ruto osebedo katiyo. Wawinjane gima timore kuro gisani.
foreign trips have been from the Prime Cabinet Secretary, Mudavadi, and you people in the media know what he has been going abroad to do, often representing the president when neither the president or the deputy could go. Why it is that the sports cabinet secretary has made so many foreign trips and the information technology secretary Owalo has made foreign trips, you'll have to ask them. Or the next time you're interviewing the president, you can ask why those two in particular seem to be making more foreign trips. How have they benefited Kenyans? And as far as visits to counties, not surprisingly, the leader again is Interior CS Kindiki, because he has been dealing with insecurity issues on the ground in many parts of the country. Almost double the number of visits at the local level than any other CS, which I think is understandable and I would say positive. I don't think you can understand insecurity issues in the country by sitting in an office. You need to do both. Okay, so we've given you the ratings of the president's government and cabinet secretaries. What are these ratings based on? What have been the experiences of Kenyans recently that have influenced the way they answered those questions about rating? And the first question we asked, just to get some background, is where do you get most of your food for your household? And you could see that overall, a majority of Kenyans, 59%, have to buy it in shops. Slightly fewer than half, 46%, in rural areas also get most of their shoes from purchasing. And in urban areas, almost all, 83%, have to buy most of their food. Maybe that figure is not surprising, but I was surprised that even in the rural population, more than 40% get most of their food from dukas or buying it from somebody rather than just mazawi ya mashamba yao. I would have hoped, and I have some time living in rural areas, that more Kenyans in rural areas were getting food locally without having to buy it, which would cushion them somewhat against the cost of living. But when you see that 46% of rural Kenyans are having to buy their food, you can understand, most of their food, you can understand why cost of living with regard to food is really, really pinching. Now, we also found that 13%, small but not insignificant, of people who live in cities are getting most of their food from a shamba, in the middle column on the right. Now, is that because these people live close to where their rural homes are? Is that because the people who live on their shambas at home are producing enough that they can send them food? Because the question was about most. You might have thought, I mean, I can tell you that in the United States, I would be surprised if 2 or 3% of people who live in cities get most of their food from their own shambas in a rural area. Maybe it's between 0 and 1%. So the fact that 13% of urban Kenyans are getting most of their food from a rural shamba, it does show the continuing connection. If we ask the question of people who live in cities, are you getting any food whatsoever? Even if it's just a bag of mahindi once a month, I'm sure that figure would be much higher. But we just wanted to capture the main sort of picture of where people are getting their food from. Then we asked, over the last year,
have you and your family had to reduce your expenditure on any items because of the cost of living? And you can see almost all said yes, 87%. Slight variation according to monthly income, but not much. Not much. Who are the 13% who have not had to reduce their expenditure? And why is that? Is that because people who are so poor, they had little money to begin with? Or is it because they're so rich that they've been able to draw on savings? Or maybe sell some animals or land so that they've had, at least for the time being, some extra cash? Nevertheless, when you get 87% who say they've had to reduce their expenditure, you know that almost everybody has been suffering. And then we ask them, what are the two main things of those 87% who've had to reduce expenditure that you've actually reduced your expenditure on? And a clear majority, 84%, said food. Again, you can see people who are a bit better off, earning more than 20,000 shillings a month. The figure 79% is a little bit lower for the people in the other two categories. Now, I don't know how much money you people earn every month. I certainly hope it's more than 20,000 shillings. You might ask, why didn't we just give you the figure for people owning or earning over 100,000 or $500,000? And the answer to that is, even in a sample of 3,000, we get so few people who are earning that much money that statistically the data wouldn't have legs to stand on. You need at least 100 or 150 people in a category to present results. I would suggest to Maggie in future, we do some targeted sampling of people who are rich so we can compare them even if they weren't collected in a random sample. We'll start with Peter King's because he's a multimillionaire. And you can see down the line what are the other main categories that people have been reducing their expenditure on, keeping in mind people could mention two things. That's why those figures add up to more than 100. Now, if the vast majority Nyakora Mugejoanga, mano to move, mabende en senior researcher, mano kakambi matimu nonro mar TIFA, kanyaka sani koro golo nonro margi kotudore kaka joten migepe, kata jotelo mantiere serikal mar William Ruto osebedo katiyo. Kanyaka sani kalure kod nonro makamano, jaten migao mochungne arita e pachokae. Ema otelo, kaka jaten migao matiyo makber e pachokae kod atamalo prauchiel gabicha, kiluwe kanyo machiegni kod jatend jotend migepe. Musalia Mudavadi mabende ochunga en jatend migao mochungne tudruok kod pinje maoko. Musalia Mudavadi nitiere Kanye atamalo prauchiel gariyo. Jatend migao mabende TIFA, kalure kod nonro mar TIFA, oyango ni jatend migao matiyo marach mogika en jatend migao mar teko, mano Davis Chirchir, manyaka sani kori wacho kanyo ni en the worst performing ka entiere kanyo kod atamalo 19. Jotend migepe mamoko ma kalure kod nonro makamano ma osebedo katiyo maber, wantiere kanyo kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu entiere atamalo 58, jatend migao mar thieth Susan Nakumicha atamalo 57, wantiere kanyo kod Murkomen atamalo 57, jatend migao mochungne wechego maga tudruok Eliud Owalo nitiere atamalo 56, Aisha Jumwa atamalo 23, jatend migao mar omenda Njuguna Ndugu nitiere atamalo 24. Nyaka sani chenro makamano pod idhi nyime kendo jafwambo marwa mano Simfros Okinda luono machiegni kaka TIFA golo nonro mar odiochieng' makawuono kotudore kod tij jotend migepe pachokae kaachiel kod weche mopogore opogore mamulo ngima jo Kenya. Wach makamano Nyakora Mugejuang pod wamedo luonu machiegni kendo biro bedo kwa kelo ni godo e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Aneno kwa dong mana gi thuolo matin kende to watieko twak marwa odiochieng' makawuono. Millicent ka entiere county ma Kisumu pod wantiere twaka odiochieng' makawuono kotudore kod Higni 60
Kenya ni kanye. Nyaka sani ponono gi nang'o monego bedni kata mise mage monego ket piny motegno mar neno ni ngima jo Kenya ponono bedo kod fungruok wechego mag dhiero tieki tuoche kaachiel kod fuo tieki ahinya gi sani ma jo Kenya yuago uchumi neno kata moko kuom ote manwasomo jopiny pok oneno fungruok moro amora. Sirikal onego tim ang'o mar mondo mi ponono mbeka ne ngima moridore ne jo Kenya gi sani. Erokamano Joyce, aparo ni mokwongo Erick wachonwa ni kik waket maino e weche mag pur. Ana wacho ni onego waket maino e weche mag pur nikech pur manyasani nitie omiyo kata bed ni yamo loko. To ka yamo loko to mi jopiny rieko maginyalo ketogo gigo manyalo miyo gipure yo makare kalure gi kaka yamo loko pod jopiny nyalo konyore. Mano mokwongo. Mar ariyo, weche mar agriculture miwacho weche mag pur gi. Litna nyaka paro ni wapuro mchele ahero ka to tira to kawo mchele go te igole te kaka en no to either itere Uganda kata itere Mwea kata itere Kuni. Sama tinga obiro mong'adi tindi ing'ado gi machine. Seche modhi kamano no ng'eni walus jotich nikech chon kaka ne wapono mchele kogole e puodho ibro yudo ni ji mang'eny nyalo chiemo kanyo. To sani kata mana opoklo mag mchele ma samoro ne Erick wakawo warego watiyo godo mondo ji oyud kaka konyore mago te iting'o dhi tiende nang'o tiende ni walus pesa to walus konyruok ma ji nyalo yudo go konyruok. Ndalo mane ji tiyo gi pono mchele yo machon nyinya yudo ni ka ng'ato tiyo ang' otieko to wuok gi nyaumpusi odok gode ot oyudo gimodhi gore gode ot. To mano tiende ni sirikal ko nyalo keto ratiro makata gisero jogo manyalo biro mondo donje sekta no mondo kata harvesting value chain addition nyalo timore. To sama watimo value chain addition ok ochuno ni nyaka waket mana factories madongo dongo nikech samoro ji wacho ni keturu factories to nitiere yore matindo tindo minyalo tim manyalo kelo konyruok mondo gimoro dong dala ka ok nyal bedo ni wapuro to gik wate dhi. Emomiyo apuoyo ahinya gima gavana ma Homa Bay ne timo kana ochako ginene mar mokwa orengo bende noyawo ginene moro mar loso juice. Tiende niya wanyalo jiwo pur manyasani e yo ma ji nyalo puro godo to gik mo wapuro go kik wagol gi te water gi oko to walos gi ka watim value chain addition mondo ji oyud kaka ji nyalo chiemo to chiemo no dong. Mar ariyo watieg ji ni loka ema chiemo nitie to be ema pesa nitiere. Tadiera kata weche ma Erick ne wacho ni weche mag limbe ma wanyalo timo mago be nitiere mago wanyalo medo godo. Kik wawe pur jokanyanam okonego we pur be okonego warang ni magitije ma wachayo nikech adiera kata bed ni koth ok chwe kaka koth ne chwe chon to kwa tiego ji mwamiyo gigo monego tim to mae sirikal maduong' kaachiel gi sirikal mar county emomiyo litna nyaka jo Kisumu kawuono ng'anyo ni jogo manokawo data mar jopur ok ochul gi e yo maber nikech kochul gi to giyudo pesa ma ginyiewo kodhi kendo pesa ni luorore boost economy marwa. Aparo ni kik wa focus ahinya on the bigger economy but wangi uru wan bende piny ka ere kaka wanyalo timo uchumi marwa mondo dongi gi piny ka mano chakore gi weche matin achiel kuom weche ma atemo fuono kanyo ero mar value chain addition in the agricultural sector. Pur nigi pesa, pur nigi lony ji omi mana rieko mondo ji oti e yo maber. Millicent mogik adwa wacho niya mogik nikech anno ka thuolo mar orumo be watimuru korwa nitiere gima sirikal nyalo timo to kik wabedu rabera ni sirikal nyaka tim gik moko te. Wafuonuru rieko to wariwre uru kaka ne ji riwre ga chon. Wariwre gi jo diaspora wamanyuru yo mwanyalo golore go gini to wakata ka wan gi duol kwa wuoyo mwakwero sirikal ni usuru miketo no to rach to sirikal be nyaka bed ni nyako chikite ne gima jopiny wacho nikech sirikal onge teko ma sirikal tiyo godo en duond japiny wane mane wago kura to kata de bed ni nok nwago ne sirikal ni kura ok ginyal timo gik ma hinyo jopiny omiyo nyaka gichik itgi nyaka giwinji kata privatization ma gidwa timo sani ni nyaka gichik itgi ne gima jopiny wacho to jopiny kik ol wawe uru bedo jok ma jombola ma samoro gima tin kosemiwa to koro waling ok wanyal timo gimondi kwatimuru sinani mondo weche ma wawacho obed makelo dongruok kendo watimuru kinda e gigo mwatimo manyalo kelo konyruok ne piny Kenya. Ki piny ni wabro wene nyithindwa to kok watang
to wabro weyo piny marach kendo nyithindwa bro hinyore ahinya kata wan wawegi wahinyore sani to kik wang'iya ma kawuono wang'i makiny amedo mana siro wach pur no nikech an japur mondiek amedo mana wacho ni kanyo nitiere konyruok kalure gi gik mamoko kata gold miwacho go gik extraction industry makoro Kenya chomeni magi gik manyaka watim kalure gi ratiche moketi to ketgi e yore moyangore ma ji nyalo goe mbaka mondo ji oriwre umoja ni nguvu to kwa keto ni wasiko wagore wasate to wabro ketho pinywani mago e weche mane an godo Joyce ko e dala mar Kisumu wamedu timo kila Nyasaye bro konyo pinywani kik wawe mok walamu to wati uru gigo monego watim mondo dongruok obedi kendo wachwal duondwa sasa ma sirikal bibam nyaka wachwal duondwa nyaka wachung motegno mwakwere ni oyo kanyo titero waena koni duokwa koni mago e weche man godo erokamano ahinya Millicent Otieno jalonyo weche mag telo mabende nwantiere gode kaunti ma Kisumu mak mana sekta mar pur mana kiki wacho kanyi japur mondiek ket mana sinani kanyo kaluore ni pur chudo aya Erick wachni mogik watieko twak mar okinyi makawuono kapok atieko kod pach joneno magwa mabende gichwalo no. Gima nyalo nyiso jothurwa en adieri nitiere ni nyaka Kenya higa 60 nyaka Kenya yud loch nitiere lokruok mosebedo e sectors te mag pinyni. Lokruok go osekelo ber mang'eny. Kikikaw thuolo ni tamo kata nyathini dhi school. Nikech school weche mag somo kelo ber mang'eny. Mane achiel kuom lokruok moseketi emomiyo jopuonj tinde ng'eny, skunde tinde ng'eny, school emanyaka wachak go mokwongo. Mar ariyo, yorewa mag tije. Kopo ni japur kabisa nikech mane gima koro ing'eyo kata mantiere machiegni kodi mondo iyud lokruok machalo kaka ibed gi chiemo mang'eny to ma surplus inyalo uso. Bende nitiere gik ma kata ka king'ama ja ohala, king'ama jathieth tiende ni ng'at ma nyalo loso gik moko. Ng'ama nyalo loso gik moko gi lwete. Yes. Jathieth. Okay. Ki jathieth imbe thietha gigenigo iusi. Jawala bende otim mago. To gima nyalo wacho ni nitiere opportunities mang'eny ma osebedo created gi sirikal mantiere sani to kata gi sirikande mokadho. But anyalo wacho mantiere sani. Nitiere opportunities mang'eny on the digital platform. Economy masani ma ni mbui. Da jiu kabisa rawere manyalo access weche mag sime kata weche mag mbui mondo manyo opportunities mang'eny gitigo. To kiyudo tich mar pinje maoko ka en tich maber bende dhiyo mondo iyud pesa go mondo ikel. Ineno ka wan sani wayawo nitiere conference moyaw KSCC. Mana mapiyo kwa tieko thuolo marwe morumo. Conference no en mar jo Kenya mantiere oko makelo mwandu gi ka. Koro kiyudo opportunity oko dhiyo mondo ikel mwandu go ka mondo okony jopiny. Otherwise anyalo medo jothurwa ni opportunities nitiere mang'eny watigo uru wabro konyore. Erokamano ahinya Erick Odera kaachiel kod Millicent Otieno kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak makama. Kinyalo mana ketna ote mogik madwani wati godo twak marwa okinyi makawuono. Joneno magwa maneneno wako kale Facebook kaachiel kod maneneno wachiel kachiel beneno chwalo ote magi. Ochieng Ben wacho ni pinywa mar Kenya ok ni kama ber gowi ng'eny kendo jotelo yako pesa jo Kenya tieko. Omiyo Kenya dwaro mana jotelo masoba e pachgi mondo waduoge yo kaka chon bende dwaro lamo motegno ahinya. Erokamano ahinya Ben kuom ote makamano. Ote machielo mar Melvi Wamta wacho ni piny Kenya medo mana dok chien ka kech midhiero koda tuoche medo nego oganda kaachiel gi ngima bende medo idho. Mano Vincent Nyakiti 043. Ote mogika mar Omondi Odwar wacho ni 60 years after independence to podi kata free and fair presidential elections ok nyal tim. Katado chwer JKIA to podi iloso mana commission. Ok gigone fundi simu. Omondi Odwar ka en Ngere Village Rongo. Erokamano ahinya kuom ote mabendu chwalo no okinyi makawuono nyakora Muge Jwang. Katoni Odhiambo bende wacho naneno chenro ka an gi Mama Sierra gi Sanchez. Grace Nyakadongo ka en Oxygen. Nyakora Muge Jwang erokamano ahinya
kuom bedo kodwa. E thuolo ni duto nyaka wachopo e giko mar mbaka mane wagoyo kawuono e chenro mar mbaka oromo. E lo jogo duto mabende oneno ni chenro ne obiro ne yo makare, wagono erokamano ahinya. Kawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'aw. Wagono erokamano ahinya jomak picha, jomak duol, directors mago odiochieng' ma kawuono, bende un bende puoch kaachiel kod pak. Nyaka Ramogi Ajwang'i bed kod odiochieng' maber, nyaka warom odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.